Tarik 7 dwe mar 3, Raila Amolo Odinga to gi President William Ruto noketo kokgi e winjruok miluongo ni MOU. To MOU ni ne nitiere weche 10. Achiel kuomgi ne en implementation mar NADCO report. Mano oting'o cost of living, oting'o political party sanity, noting'o electoral justice to gi weche mamoko. Then ei weche 10 gi ne nitiere gima niluongo ni rito ngima rawere mane protest. Miyogi ratiro mar dhi e ndara kaka chik dwaro. Ne nitiere weche devolution, ne nitiere weche mag tieko weche mibadhi. To Raila Amolo Odinga kachako kuma ne Raila Amolo Odinga no ochake interview mano bedo aired e wang' jowi moro. To nowacho ni nitiere team mosewuok mang'iyo kaka weche 10 ka dhi bedo implemented. To nyoro kane osiepna mabe senator na ma Nairobi ka, Sifuna, owuok to owacho ayanga ni en ka pache, nikech macha nowacho ni pache, to oneno ni chal ni winjruok manokete kogno cha, Raila Odinga gi Ruto, chal ni osegore piny. Adieri makende en ni nitiere weche manowinjore kacha to pok otimgi. Weche abduction, nwaneno ka bang'e abduction ne dhi mbele. President William Ruto nowuok oko mowacho ni en bende okia ng'ama abduct nyithindogi. Devolution pod weche teke. Weche mibadhi pod nitie. Koro tiende ni nitiere weche ma pod ng'eny ma nyaka wawach ni ere kaka wadhi konyore. Koro an ka aduoko wach ni e yo makare kaluwore gi mane SG Sifuna owacho, to nenore nitiere weche mang'eny mane onego otim to pok otim. Ting'e ni Sifuna en SG mar party mar ODM. Ok anyal wuoyo e lo ODM nikech an ok an SG mar ODM. To ka ng'ama neno gi oko, tang'iyo kuma Sifuna yae. Sifuna wacho ni gima ne giwinjore kaluwore gi an kaka ong'eyo, chal ni gino pok otimore to sa oserumo. Ombija, kwadonjo dwe manyien, wabiro bedo gi higni 2 kende to wadhi e yiero. To king'iyo weche 10 ka, weche 10 go mondo mi implement gi biro dwaro ji mondo odhi e referendum, ng'enygi. To ok wanyal bedo gi referendum no sani, between sani nyaka sama wadhi e yiero. Koro ayie gi Sifuna kowacho ni chal ni gicha to oserumo. To ok onyiso ni ka gicha orumo to ok nyal kony. Nikech kony en nyaka ji wuo mondo owacho ni ere gima atonga mayot e iye ka mwanyalo yombogo koth. Mano e kaka anyalo duoko. To ang'eyo ni siasa osechakore. Josiasa ka siasa ochakore to ng'ato ng'ato wacho gigene kaka odwaro. Koro wabiro ng'iyo kaka weche dhi mbele ka. Wabiro ng'iyo, wabiro ng'iyo, wabiro ng'iyo. To wabiro ng'eyo. Ting'e ni Raila Amolo Odinga to pok owacho wachno. Raila Amolo Odinga ne kowuoyo to wabiro ng'eyo kuma wadhiye. Ken be jogi